Odwa. I've fallen and I can't get up. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Gino kanyo ni chio makare kamora mrama intiera gino kanyo ni chio makare en kanyo do chino mara tichario mabene kanyo tarik prario kodo chiko tarik prario koda uchiel amano mar Sinikulipa. Niliwaeleza watu wa pwani, poti ya Mombasa haiwezi kupelekwa kwingine. Ndio sababu operation ya port nilirejesha Mombasa siku yangu ya kwanza. Mbua magavana wetu, rais anayetambua mawaziri wetu, rais anayetambua heshima yetu kama wapwani. Heshima yetu kama wapwani. Na mimi namwambia William Ruto, wewe utakuwa yule rais. Lakini juzi tumesikia wengine saa ingine wanaongea sijui mambo. Lakini juzi tumesikia wengine saa ingine wanaongea sijui mambo vile kura itakuwa mwaka ujao. I want to say here without fear of contradiction. Sababu ya maendeleo, hatuchagui viongozi kwa sababu ya dini, hatuchagui viongozi kwa sababu ya sura, hatuchagui viongozi kwa sababu ya mahali wanatoka. Sisi tunachagua viongozi kwa sababu ya matendo yao. Na sisi, wewe na rais wa Jamhuri ya Kenya pogre ayetukake nyalo tego don busisa nero mar ODM. Now I want to tell you that if you want to get into politics to make money, there are very few. They are very deserve to be in leadership. Kabende jatelo no ero koro ne oramo mumo ye piny ok bi nyiewe kod pesa mora mora weche geko mag mibadhi gin mago mogweyo kendo keto tenge kowacho ni jo siasa gweko ochomre mana kod jopiny tir. But I can also assure you that there is another one called Oburu Oginga, the party leader. Oginga as our party leader. We had a movement called Linda Ground. And the movement was to consolidate our bases. But some people came and instead of mar chama chiel nero mar ODM kwayo koro gol ne jokanyo kanyakla koda jogo eko mabende dhok olap dhogi ndong ne kombe goeko nigi tima ber ko thuolo momigi kendo giriw Uganda jokanyanam kinalo duto ne Kala TV koke Kisumu County and Justice. All so-called punitive tax measures. Then I asked myself, is it politicizing the finance bill of 2026? Which I don't want to allow to happen. Because again, we must be a responsible nation. If there is a problem with the finance bill 2026, let's point it out in the bill that is before the National Assembly. The clauses that are there. Any clause that talks about leasehold land or freehold land and taxation. I have the bill with me. Kana jo Kenya ni kagiye to ginyal ore kendo giter mos piny owacho. Anyete kinegi ekima ochumi mar piny Kenya dhi mana nyime kod ridore. Anyeto kotenre kod weche geko mag modhi go eko mabende miyo ohala bedo matek malich mokalo. Kabende mikae jagoro Penina Ombam krono kwa oganda jo Kenya nigi yore piny owacho timo mag inyalo maduoko piny nengo mar ngima.
Horuok nyaka wabed godo niwach it is a crisis. We look at it from a point of view. It is a crisis. We look at it from a point of view, how can we be innovative? How can we be resilient around it rather than politicking around it? Kata kamano korka kore jod bura masembe Laktar James. Kata kamano korka kore jod bura masembe Laktar James Nyikal to yango ni piny Kenya okochomo okang' maber ka en kod geno ni piny owacho bro piny Kenya okochomo okang' maber ka en kod geno ni piny owacho bro timo manyalo yo manobiro go mapile to moro mar sirkal to sirkal ne koro nyaka wanon ni ere matiyo maber yor ariyo gi ere madong' mewa nengo mayot mar mafuta. Koro anyalo mna wacho ang'eyo ni waziri Mbadi tiyo matek gin kod waziri Opiyo nikech waziri Opiyo Wandayi to gi sani ene jatendwa. Kapo ni wan gi paro makati nyaloki mago gik minyang'i to ok sani. Negala TV kuke sub county Maseme Kisumu County and Justus Adoyo. Economy you have failed. Economy you have failed. Education you have failed. Health you have failed. Investment you have failed. You can't get anything right, including your own security as a person. The escort commander demand half the allowances of these officers for them to be allocated to escort the president. So they are very demoralized and very unhappy people. Even after half of the allowances have been taken, for 4 months they have not received the allowances. Siro lwedo ker masani Laktar William Ruto ewi wechego magisebedo kagiwacho kane oloso odiochieng' manyoro migosi Uhuru Muigai Kenyatta koro to chayo malich mokalo wechego mabende nowachi koda ka jagoro maduong' maduong' buch siasa ya mgawanyiko na wana haya wakiongea haya wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha wa Kenya. Musiruhusu mambo haya yaendelee. Kawadhi account no mami go haya yaendelee. Kawadhi account no mami gori en jaod bura Masuna West migosi Peter Masara koro to wuok oko kendo ni jaod bura Masuna West migosi Peter Masara koro to wuok oko kendo golo kwayo makende ne piny owacho mapachoka mondo mione kaka nyalo duoko chien nengo modhi mabende sani chokro mar omenda e kanisa mar Adwena mano manyamome no yango ni pachoka iki osebedo koda ka demokrasia gino mabende thoth jotelo yudo thuolo mar wacho weche gi duto te maginyalo wacho gino mabende medo kwedo migosi Rigathi Gachagua en chenro mar Sulwe Mokinyi nyalo yudo wakanyo pokalo mbui marwa mar Facebook kalatvlive cholo kanyo ote mari machuoka na som otego eko seche mabiro kanyo gisani adhi yweyo matin kalugo kanyo wadhi ng'iyo kanyo nonro maroboke Gachiel mamidhiambo kama inene katun mamori ipuonjori weche mathoth ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral kik bai bang school chenro mani gi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV machiegni pacho nyithindo duto. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited.
Ywaruok ma osebedo kaneno e kinde kod ka jatend piny Kenya Laktar William Ruto. Mane wach maneno komi pe kanyo kaeto piny kanyo wach machielo maneno komiwa kanyo ni how finance bill taxes will hit you. Kaka finance bill maiga ni mara 2023, 9 months after Nderi Gachagua was elected Nyeri governor, a gang led by Jackson Kihara Gachucha Kajakt Flex Mahindu Kiringu and took his Toyota Sienta valued purchased or imported for the manufacturer of animal feeds will make the cost of animal feed so beyond. Mairi itobokeni amar the Daily Nation itemar adek lero kanyo kaka wichegoeko mag taxes dhichalo. Warned you Uhuru tells Kenyans amid Ruto fallout. Uhuru pod wacho ne jo Kenya kanyo ni ne owacho ne gi ndalo amid Ruto fallout. Uhuru pod wacho ne jo Kenya kanyo ni ne owacho ne gi ndalo ma chien kanyo. Nomiyo warning, nomiyo jo Kenya warning. Endalo TikTok amano bene ni kanyo. Itoboke ni eri ma Daily TikTok amano bene ni kanyo. Itoboke ni eri ma Daily Nation mar abirio. Wacho kanyo ni Oburu wanga deal blow to ODM's abirio. Wacho kanyo ni Oburu wanga deal blow to ODM's ambitions for president. Deputy seats. Oburu wanga for president. Deputy seats. Oburu wanga deal oganda mamoko ne owere koda kanganyo makamano. Mano iyudo kanye itoboke no marabirio. Koro to jagoro nitiere nyaka sani poko ngere jago mayande ochikore modhi kama jatend piny Kenya ne nitiere kanoloso koda ka jopiny mano Kitui mano Kilifi County iwacho ni nyaka sani opacho ka eri penjo kaka notikoro ka omenda makamano. Mano ni e bath iten mar 14 mar Daily Nation. Ite mar 15 mar Daily Nation gin lendo odhi adhianya ke ite mar 16 17 e ka ite mar 18 mar Daily Nation gin kanyo pach jondiko koda ka pach josomo. State Secretary of State Colin Powell and President Daniel Moi hold a meeting at State House Nairobi where democracy the election gi mago motimore e counties mopogore. Mombasa County transporters and activists voice concerns over hike in ferry fees. Jokanyo mag wuodhe koro to ywak malich mokalo koda ka medruok. Price protest turned violent, leaving businesses counting losses from looting, vandalism and destruction. Mago weche go eko mag ng'anyo mago ganda jo bola mapende sani koro to goyo touch e piny mar Democratic Republic of Congo e wacho ni koro to tuono ochopo nyaka e kuonde go eko mabende the rebels emodake mano M23 kuonde go eko ma jogo mobalo kweth mobalo koda ka piny owacho mar pinyno mung'ere kaka M23 odake koda uchiele bathe machielo wachako kanyo yawa mamagoro olal godo kada jogo mowito ngimagi. Signings Ghanaian connection lifted Gor Mahia to 22nd title. Mano beneni kanyo tukego eko ma Gor Mahia Saka we prove feigning tribal divisions and political destruction as the fuel crisis deepens. Weche goeko mane Uhuru owacho do chieng'no manyoro mane migosi Uhuru Muigai Kenyatta owacho do chieng'no manyoro mano kotenore koda ka tich maber mabende tich marach masani dhi nyime pacho kaeri owacho ne ker Ruto mondo mi oneno wuok oko tiyo ne jopiny kendo were gi siasa go manono. Mano ni wach momi pek. Itoboke ne mar ariyo mano mar The Standard. Transport 170 ka diesel gidwaro mondo mi usi silings 150 kendo gisweya ni gibiro dhi nyime koda ka ng'anyo. Mano ni itoboke ne mar ariyo. Piny kanyo man gi protecting environment now a legal requirement. UN tichilo koro to tiyo maber ne oganda e county no ma Vihiga. Tichilo koro to tiyo maber ne oganda e county no ma Vihiga. Itoboke ni mar The Standard mar 4 Uhuru wants government of temar abirio. E kaite mar 8 wacho kanyo ni how Maiyo lost control of Ruto's security detail. Amago choge koma gari takwe mag jatend piny owacho kalore koda ka gino manotimore county ma Kilifi kama ojala moro yande ne omuomo mochopo nyaka kuma ne jatend piny Kenya ne piny owacho osebedo ka kwedo malich mokalo weche makamago. Piny owacho osebedo ka kwedo malich mokalo weche makamago. Piny kanyo Mudavadi challenges court ruling blocking ANC UDA merger. Okay.
Migosi Musalia Mudavadi koro to kwedo to tingo manyonge lwete. Ang'ni ka oboke do mondo mingi kanyo mago weche go eko mag corruption kaka ilero e itoboke ni. E itoboke mar The Standard itemara para kod beach question of the day any do you support Ruto's directive on fuel Basha night crash? Weche go eko mag accidents moro notimore manego mag Naivasha. A county Mabungoma, any woman detained as deputy principal dies in hotel room. The deputy principal of St. Cecilia okorodonje doho kalwara mondo mi koro to kethi winjruok manosebedo marno ni bomono Nakuru obedo kaka city like Kisumu city. Employees grapple with the transport challenges as governor keeps mum manota itata veta. Kodaka Israel kachilo kodaka USA pod medo mana tedore kendo medo tudre malich mokalo. Inyalo kawo thuolo mari mondo mi angisom. Piny kanyo Japan around 20 injured after spraying incident. So iwacho ni piny America dwaro ng'eyo matut kotenore kodaka weche makamago. Piny kanyo Pope apologies for Vatican role in justifying slavery. Mago ni kanyo. Itemar pradek kod auchiel gin lendo motim kod enyalo manyo thuolo ni kanyo mondo mi isom. Itemar 46 pod gin weche go eko mag tuke. Porto allegedly is next stop for Kipchoge after racing in Cape Town marathon. Mano eseche mabiro mbele kanyo gomiyo kamoro maintiere kikidhi mabor. Mano eseche mabiro mbele kanyo gomiyo kamoro maintiere kikidhi mabor. Med mana kete e Kala TV nikech mae odwa. Nyinga en Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam adhi yweyo matin bange waduogo. Timo ohala, emergency loans, school fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa, membership card, SMS alerts, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa, Infaco, email marwa, info@kenyawestsacco.com. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi par kod achiel mar midhiambo nyaka sa par kod ariyo mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV 5674 kata 070 28 66 38 55 66 38 55 0707 28 66 38 55 28 66 38 55 Gomiko's Company Limited 0791 26 1377 kata 07 aboro 1377 kata 07 aboro aboro noro 00 abiriyo aboro 2 07 abiriyo aboro 2 0788 007782 kata limwa e apisi marwa mayudo kama inene katun mamori ipuonjori weche mathoth ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral Kick by Bang School chenro manigi mor lilo ne nyithindo Bang School chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno mabeyo mabudho kendo ma opodhi? Chom mana Gomiko's Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo savings and credits account, biashara loans, hola mar timo ohala, emergency loans,
school fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa membership card, kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiochieng'. Ane momiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Kata 07228 kata 07228 3855 0728672855 Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. 261377 kata 070 88 00 77 82 0788 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel Cathedral. Kickbuy Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV lo ne nyithindo duto. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Mabudho kendo ma opodhi chom mana Gomiko's Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, roof coatings kod wood fin kore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kickbuy Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho kendo ma opodhi? Chom mana Gomiko's Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior ma koth ok kethi, idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee,